Nya Kwaramoga Juang kamora morama intiere ruake chenro mar migago kabro keroni weche ma wayude mesao mag weche manyien odiochiegni mar tarik 19 dwe mar aboro higa mar 2024 kamora morama intiere ruake ni machiegni to mokwongo mage weche mamiyo pek odiochiegni ma kawuono. Huu ni mpaka ambao una mchanganyiko wa watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo uweze kuangalia, uweke mbinu ambazo zitakazosababisha kwamba in case huo mlipuko utatokea, tujue jinsi ambavyo tunaweza tukalinda wananchi wetu. Johala kod jodak e tong' ma isebania matudo Kenya kod Tanzania nigiluoro tok muoch mar guonyo mar Mpox. Miwa yetu hawatanunua na bei yenye wanataka, watanunua na ile bei ambaye tumeagana. Next week tutapanga maandamano. Jopur niang' makericho oseyo nengo mani piny mar niang' kendo bwogo ng'anyo ne chwalo niang' e kembe. Gavana ma Uasin Gishu Jonathan Bio kwayo ng'wono nikech sanamu moko mag jong'wech manyocha olosi e rang'iny mani piny e boma ma Eldoret. Arwaki nya Kwaramoga Juang ebro yudo weche manyien ka wakelo ni e chenro mar migaga kwayo no ibed koda ka chako nyaka wang' wachopi giko ka inyalo tudri kod namba mar 236 kata tutamanwa at Ramogi TV KE at James Opondo Senior. Bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook. Arwaki machiegni nyinga en James Opondo. Johala kod jodak e tong' ma isebania matudo piny Kenya kod Tanzania nigiluoro tok muoch mar guonyo magalagala mar Mpox e pacho ka. Gilero ni riwruok margi gi jogo mawuok e pinje mamoko makadho e tong'no chwalo chenro mag ohala, to kata kamano giluor ni chal makamano kelo yot e landruok mar tuo mar Mpox. Giwacho ni kata obedo ni migawo mar thieth osechiwo andika kendo jiwo oganda mondo obed akicha wi tuono, owinjore gichiw puonj makare ni jodak kaka achiel kuom yore mag bedo gi yewi mondo ging'e gigo matimre gi tuono kendo landruok mare. Na kama naishi hapa Isibania, tunashare border hapa na upande wa Tanzania. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao umeniogopesha sana, na hapa nilipo kweli kulingana na hii kazi yangu na nabeba watu wengi. Sasa uwezi juu unabeba nani. Ningeomba tu serikali tusaidie, ituoneshe njia ya kujikinga na ugonjwa. Nipende niombe ile mipangilio ambayo juzi wamezungumzia hapa kwamba waweze kuhusisha idara mbalimbali kwa ajili ya kuangalia hili tatizo, kwamba litakapokuwa limeingia, huu ni mpaka ambao una mchanganyiko wa watu wengi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo uweze kuangalia, uweke mbinu ambazo zitakazosababisha kwamba in case huo mlipuko utatokea, tujue jinsi ambavyo tunaweza tukalinda wananchi wetu. Ka wadi weche motudre koda tayo chenro e county ma county ma Uasin Gishu, wali ne jalup governor ma Uasin Gishu John Barorot ogwetao kendo weyo lemono. Barorot ogwetao bang' lale wang' jopiny ma Uasin Gishu kuom kinde mokalo. Kata kamano olando ayanga ni okang' mar weyo lemono biro kaluwore gi tich manyien ma oyudo. Jatelono olando ni oyudo tich mar bedo jata tije mar kambi moro maduong' e weche mag mbui kod tudruok, kendo owinjore ochak tijno tarik 1 mar dwe mar anyien higani. Ng'ato achiel owito ngimane ka 3 mamoko dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' mar Bungoma tok masira mar apaya e gwenge ma Konambaya e kar chung' od bura ma Mount Elgon. Kaluwore gi joneno, tie apiko nomuoch e Arido ma Toroso, gino mano miyo jariemb apikono gi jawuoth manoting'o lwar e mtaro. Achiel kuom jowuothgo noring godo e kar thieth ma Chesikaki kama nowite ngimane.
Ni mara mingi sana watu wamepoteza pale maisha. Gari ya Green Line ilianguka mahali pale, watu wakapoteza maisha. Hiyo kona inaitwa kona mbaya, sio kona nzuri. Hiyo kona waliifinya kabisa. Hata ukikuja gari ya maskari pia mahali fulani ikaanguka mahali pale. So hiyo barabara haijakuwa barabara mzuri kwamba inapendeza watu, hapana. Imekuwa barabara ya kutisha, imekuwa black spot. So wacha na wakatengeneza ile barabara kwa sababu watu wanapoteza maisha yao. Watu wanaangamia kwa ile barabara. Mtoto wangu Jaden alipotezea pale maisha pale penyewe. Kutoka Chwele ikielekea Mlatiwa kwa ile kona ambayo inaitwa kona mbaya. Tunataka irekebishwe, iwekwe straight. Watoto hiyo kitu ambayo inaitwa kona mbaya kwa sababu inabadilisha maisha yanakuwa mabaya. Kona mbaya imeua watu. Hatutaki hiyo kona mbaya, tunataka tukue na barabara ambayo iko straight. Hapo basi ilikuja ikaua watu hapo, wanafunzi wakakufa hapo, watoto wamekufia hapo. Na leo tunaposema hivi wengine pia tunajua ameenda. Tafadhali hatutaki wengine waende. Wakienda tutaanza maandamano, tukuje huko ndio kuja tutengenezee. Miyo moro onegi kendo ringre ojwang' bungu moro geng' apaya mawuok Kakamega kadhi Mumias kar chung' od bura ma Lurambi. Jodak ma gwengego pod penjo mathoth ewi nek ma kamano ka gichich ni dibed ni nyo onege komachielo kaeto ringre oduog owiti kanyo. Jalup ruoth ma Shibuli Johnston Luchendo wacho ni ringre miyono poko yangi nonro mare ka obila sani temo luwo wachno. Leo hii asubuhi nimepata ripoti kutoka kwa village elder wa Shibuli village na ujumbe kwamba kuna mwili ambao umepatikana umerushwa kando ya barabara ambayo ni ya Kakamega Mumias Road. Tumekuwa tumesubiri tungoje kama tunaweza tambua huo mwili kwa upande wa uso, kwa sababu mwanzo tulipata kama umelala kifudifudi. Ningeliwaomba hivi safari za usiku tafadhali tuweze kupunguza kwa sababu ya usalama wetu. Tunaomba serikali ya kwamba sisi kazi ambayo tunafanya hata inashinda ya Makuru. Kwa sababu sisi tunatembea usiku, tunashika waizi, tunashika vitu ambazo zimeibiwa. Lakini wamekonzita Makuru kuliko watu wa nyumba 10. Lakini sisi hatulali, tunatembea usiku. Polisi walikuja wakafungua hiyo kunia, tukapata mtoto msichana amefungiwa mikono na pisi yake na amegongwa uso peke yake. Hakuna mahali pengine alikuwa na majeraha. Tena kuamkia leo asubuhi tunapata msichana karibu miaka 35, 38, tena kwa hapa tena amebondwa kwa shingo kama mtu amenyongwa. Tumeona huyu mama ameuawa kinyama, na hiyo kitu imetusumbua sana kwa sababu watu wenye wanauawa hivyo ni wanawake. Sasa hatujui shida gani iko, kwa sababu hata ukiangalia kule kwa Kware walikuwa wanatoa wanawake. Tunaomba tu serikali itusaidie kwa sababu hatuna vile tunaweza kufanya. Okinde mag gavana ma Meru Kawira Mwangaza okwede weche ma itudogo gavana no kendo manyocha omiyo MCAs mag kaunti ma Meru thicha oko ya PC etielo mar adek kod bura mar Senate dhi nyime gi yalo dwach MCAs mar ni Mwangaza gol e PC. MCAs wacho ni otiyo marach gi teko mar PC mare, tiyo marach gi omenda kod ketho chike manie katiba. Owinjene gino madhi nyime gi sani. You've been called for the third time to interrogate the ability of Governor Kawira to manage the resources of the county of Meru. You're being called upon for the third time to interrogate the ability of Governor Kawira to ensure that there is effective service delivery of services to the people and the residents of Meru County. Accountability, honorable members, is a measure of leadership. Accountability is the ability of an individual to be held to account for our actions. It's not a call for interrogating the weakness of an individual, but the ability of that individual to execute her constitutional mandates. The County Assembly has created a lie
told the lie, repeated the lie so many times that it started sounding like the truth. They actually went ahead and believed that lie. And they want everyone else in this room and the entire country to believe in this lie. And when we look at them in the eye and tell them it's a lie, they get bitter. They get mad. They accuse senators of being bribed. They accuse the governor because they want us to believe a lie, because they have themselves created a lie and believed in a lie. Honorable senators, Shakespeare states that a rose by any other name shall still smell as sweet. No matter how much mud they sneer on the governor will remain clean. The governor will remain blameless. All they are hoping is that they will bring the governor so many times here that they will keep on repeating one thing, and we all believe that indeed there might be some truth in it. En ting maduong' marito moko kuom jonyuol makoro nyithindgi ikore mar riwore gi mbalariany kaluwore gi luoro mar koso hola moromo konyo e yore mag somo. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, thoth jonyuol nigi penjo mathoth moloyo to ewi kaka migawo mar somo fwenyo kwan hola ma jopuonjre onego beni iyudo. Konchiel, sirkal puoyo yo manyien magikelo mar chiwo hola kod omenda mag siro somb jopuonjre. Komachielo en ywak ne moko kuom jonyuol kod jopuonjre. Penjo maduong' mar jonyuol gi jopuonjre en ka bende yo ma migawo mar somo tiyo go e fwenyo kwan omenda ma owinjore mi japuonjre ka japuonjre be en mano makare. E kar dak ma Nyalenda kaunti ma Kisumu waromo gi Kevin Omondi, japuonjre ma oluongi mar timo somo mar bedo midusa e weche mag sitima e mbalariany ma Jomo Kenyatta JKUAT. Kevin mane oyudo alama mar A- e penj mare mar KCSE sani ywak ni sirkal oriede kidieny mar jopuonjre mabet nigi nyalo ka en owuon to onge kod nyalo mar pongo fuok mar omenda ma odong'. Ili apply help na hiyo government scholarship na nikawekwa bantu, meaning the household italipa 10% ya hiyo fee, government inachukua 90%. Barup Kevin mar donjo school nyiso ni owinjo chul kwan omenda maromo 336 kod 600. Kata kamano, chenro mar siro somb jopuonjre biro kawo ting' mar 90%, ka en owuon to biro kawo ting' mar 10% modong'. Gino mowacho ni pod biro miye pek mar ni yuto mar jonyuolne ok nyal romo chulo. Wazazi wangu wanafanya kazi za mkono hizi. Kama mamangu anafulia watu manguo ndio apate kipato. Babangu anafanya kazi ya mjengo. Ma opogore gi wach ma jatend piny William Ruto owacho ni hola manyien mar Higher Education Funding dewo jopuonjre duto maonge nyalo kirango gi chal margi mar ochumi kod yuto mar jonyuol. We need a funding model that is not focused on the university but focused on the student. A funding model that will not leave any child in Kenya behind. A funding model that recognizes that there are children from vulnerable families. Kevin lero ni koso omenda moromo nyalo duono lek mare mar chopo e mbalariany kendo chwalo nyime sombe kaluwore gi gigo mabalang' kaka kompyuta midwaro gi godo e skul mowacho ni nengo margi nyalo muomo jonyuol. Nafaa kuwa na laptop na sina. Kuna hii pesa kwenda kurentisha nyumba sina. Pesa kununua nguo, vitabu hivi sina. Mimi niko tu hivi wenye saniko. Ochiwo pache kolero ni onego wit oko paro mar chiwo hola ne jopuonjre kaluwore gi yuto jonyuol mar chiwo thuolo marom ne jopuonjre duto. System ya government ilitumia kuweka watu kwa hizo bands, haikuwa fair enough. Komachielo, jatend migawo mar somo Julius Ogamba olero ni giketo okenge makare mar timo lokruok makonyo kelo pok maromre kendo makare e kinde ma gichiwo hola. We have reoriented the processes under the funding model to make it more responsive to stakeholder concerns. As we gather here today, students due to join universities are receiving their revised admission letters, clearly indicating their respective household contributions
to their fees. Magiduto timore tok piny owacho chiwo chik ne mbalariany mondo chiw barupe manyien manyiso kwan omenda monengo japuonjre chul motelo ne donjo e skul ka odiochieng' mogik mar chiwo barupegi en tarik 19 dweni. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Mano jafambo marwa Efi Nyakidi ko oluono lipodno mar somo mag mbalariany ka jonyuol pod niga chied nade kaka ing'eyo jok ma nigi mwandu moromo matero nyithindgi skul ere gino mipimo gi go ratil ma itiyo godo ni kanye ka jok mamoko bende ywak ni omenda no pod ni malo moloyo kendo nyithindgi ok dhi yudo thuolo mar dhi e sikul. Wabro luwo ni wach ni e yorno matut kendo Efi Nyakidi bro timo ni godo mondo mi chal mar kaka nyithindo bro dhi e sikul ka yepo ochopo. Nyakona mga jangada dhi yweyo madundo kapok wadhi yweyo dona some wotu ma woro no kae na bwana ria deka uchiel na nono ma Nyaringa Alfred Luoch winjo kita neno Ramogi TV yono malera hinya ka nungo e Karungu amoso joka sime te ka gin Karungu kodo wadwa Nyaringa Peter Odhiambo Ramogi TV japicha an Polo Nyango ka naralingo asembo neno maler kendo mor gina Ramogi TV. Ramogi TV benani no kacha ondikna moro ka Kisungu. If it has not happened in Ramogi TV, then it has not yet happened. Samuel Ochanda Oyucho ka wuok Seme Kombewa wacho ni neno megago kendo chopo ne yorno mauyanga. Neno kacha wan Ramogi TV kendo moro wa kabisa mana Pastor Mondi Otiche mar gemo nyore wacho ni amos ne jokwaya manyo dhi pie mawase. Ero kamano bende harana somo gik kacha mara anano ote mara osiepa moro luongo ni Fred Luoch koni aneno Ramogi TV kendo podo paro ne jo njura duto ni kiche manjura chakre week manyien nyakona mga juang kik bai wan bende wan kaka jo Ramogi wabro chopo ka tarik 31 walor kiche yorno mauyanga mabro timre kanisa mara Njura SDA Church. Wakaw ywe madundo kik dhi mabor nikech pod wan gi modhuro ambe wakaw thuolo mar modho pi pod wan mana e Ramogi TV. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# weka 50 bob 2 upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob 2 na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Hey, Wagwan, what's happening? It's your girl Aziza Hashim, aka the Media Messiah. And we're back on radio. Na tumekuja kwa ubaya, tumekuja na maform deadly. We are breaking out of the norm. I hope you're ready every Monday to Friday on Hot 96. It's hot when I'm on your radio. Everything litty, I love when it's hot. Turn to the city, I broke Hot 96. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa, Kisumu jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa, say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa.
culture. Welcome to Festa. Craft and sculpture. African banana. Coconut and samba. Can get on the reggae. Dancehall Kamakosa. Dancehall Afro Jam. La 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 Festa. La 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala. Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to chiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Inidhao ne para marach kamano nikech ok en nyathini minyuolo. Oe mar Halin, mano ber ahinya. Tuat mora midwa miwa kenda. Nikech an awuon kae ema nachano gigite. Meher, an nadhi mabor gowadwa kuom higni 25 mokalo. To kawuono, inimiya romo kode kendo. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dhongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Kik bai. Machiegni kendo nya Kwaramongi. Jodak makap Kaben mani Eldoret County ma Uasin Gishu ng'anyo ka ywak ewi chal marach mar ndara mawuok Mailini nyaka Kiplombe. Jodak wacho ni rach mar ndara no osekelonegi midhiero korka chenro mag wuoth. Bende giwacho ni ohala magi okethore kaluwore gi rach mar nderni. Bende negi pidho rabolo e yorno e kinde mane gidhi nyime gi ng'anyo margi. Barabara ishatengenezwa, tukienda pale Kiplombe tunaambiwa hii barabara ishawekwa lami, na signpost iko pale, hii barabara ishawekwa lami. Hii lami tumengoja ifike Kapkepe hata ifiki, tumengoja isonge hata kwa hiyo posta ya Kiplombe hata isongi. Iko pesa ya barabara kila mwaka, na pesa ya barabara kila mwaka inafaa itengenezwe, na ijawahi tengenezwa barabara each and every, hata kwa mwezi 2 haijawahi tengenezwa. Tukienda kwa MCA anasema tuende kwa mjumbe, tukienda kwa mjumbe anasema nje takuja kuunda, kila mara wanatudanganya. Tumehangaika kwa muda mrefu, itakuwaje city na tunahangaika hivi? Hatuhitaji hata hii city, afadhali city iende juu. Sasa wanapandisha vitu na tunaumia kwa barabara. Pia sisi kama wakaaji wa Kapkeben tumeumia. Kwenda Mailini ni 100, kurudi ni 100. Na yo unatembea nusu kwa mguu, si ati unapita pikipiki
unapita pikipiki ukishuka, unapita pikipiki ukishuka. Nakuja kwako kama umechabuka, na leo ni siku ni mara ya pili tukianda maandamano na hakuna mwenye alikuja kutuongelesha. Jodak magwenge mag Keshuwege tong' ma Transmara gi Migori ong'anyo ka seo rach mar ndara ma Keshuwek Narolong Masurura kama tudo Transmara kod Migori. Jodak go kwedo josiasa matiyo gi yorno e sero ombulu to giling kendo weyo jodak go gi midhiero mag ndara ma ok olosi. Giwacho ni chal marach mar ndara no osehinyo uchumi mar gwenge manie alworano kendo ohala bende kethore ka yuto margi bende osebedo ka dok piny. Gidwaro ni okaw okang' mapiyo mar loso ndarano mondo ngima jopiny matiyo kode wuoth kod ohala kik bed gi ng'ikruok kaka osebedo e kinde mokalo. Tumepitia changamoto zaidi kwa sababu ya minajili ya hii barabara. Umeona vile imetusumbua zaidi. Watoto hawaisi enda shule. Wamama hata tukitaka kujifungua hatuna mahali pa kupita. Hakuna. Na tunasema kuafikia leo tumechoka. Tunapiganga kura lakini viongozi wetu hawaonekani. Bwana MCA uko wapi? Gavana wetu uko wapi? Tumesema tumechoka. Tukasema kwa sababu alisema sisi ni watu wa Tanzania. Tunataka tusikike, tuonekane TV. Ruto aone ya kwamba sisi tunaumia hapa. Hata saizi ukitembea nchi yote hakuna barabara kama hii. Sisi watu wa Keshuwek tumekaa kama mayatima ambayo tunapiga kura kila siku lakini hakuna msaada ambao tunapata. Hii area yetu kila siku tunakwama hapa magari. Hatuna barabara, shule. Hakuna hata stima. Na hata kusema kuemzia iko hapa karibu. Ajaye yeye ametengeneza barabara zake. Ajaye sisi hatutaki kutufanyia maendeleo. Hata wakati wa mvua, hata mahali ambayo mtu angesafiri na shilingi 50 kwa pikipiki, inabidi bei ipande haifikia hata shilingi 200. Kwa hivyo ninaona hii mambo ya barabara inafanya gharama ya maisha pia kwenda juu. Jopur niang' mawuok e kaunti ma Kericho ogolo duondgi kendo kwedo okang' mamalo duoko piny nengo mar niang' ka gibogore mchwalo niang' e kembe. Komiti mochung'ne keto nengo mag niang' nogolo nengo manyien mar shillings 4,950 tan ka tan kowuok e shillings 5,125 mane ichulo dwe mar auchiel higani. Nengo manyien odok chien gi atamalo 18.85 kipimo gi nengo mar shillings 6,100 mane ichulo dwe mar ariyo higani. Kane giwuoyo chiro mar Kipsitet Trading Center mayudore kar chung' od bura ma Soin Sigowet, jopur kotelnegi gi Nathan Rono, Ronald Chemitan gi jaod bura ma Soin nokwedo okang' makamano. Kushika pesa kutoka kwa millers ili apunguze bei za miwa. Tunajua mambo haya na tunasema kama farmers that soon after here we will be announcing the action we are going to take as farmers, which will be to stop delivery to all the sugar millers in this country. Paka tusikike. Miwa yetu hawatanunua na bei yenye wanataka, watanunua na ile bei ambaye tumeagana. Tumekuja mpaka Senate kuuliza maneno ya zoning, tulikataa, bado mkaeka. Next week tutapanga maandamano. Hakuna maneno mengine. Hatutasimamisha miwa peke yake kupeleka kwa factory. Tutasimamisha kila kitu. Kama ni chai, kama ni miwa, kama ni maziwa, kama ni kahawa, tutasimamisha ili tusikize vizuri. The prices of milk, the prices of tea, the prices of coffee, the prices of macadamia does not have a pricing committee. The same prices have what is called a minimum guaranteed return. Why is it that when it comes to sugar cane, there is a committee and the members of those committee are not even sugar cane farmers? Jodolo mag kanise mag Loitoktok e kaunti ma Kajiado dwaro ni sirikal oket maino e tiyo gi ji ma olony kendo ma osomo
Eta chenro mag sirikal jodolo go bende ojiwo jodolo mondo tim tije makare mag neno ni gichiwo yo moriere ne josiasa. Kanisa mar Orthodox bade malo tok omako motegno chenro mar tiego jodolo magi kendo miyo gi ler ewi kaka ginyalo jiwo telo makare kod ok menyo kaka itayo chenro mag piny owacho. Tunafundisha watu table money na nini na mambo mingi na mambo hata ya magonjwa. Tunawaelekeza kwa mema. Tunawaelekeza kwa hospitali. Kama sasa tuna changamoto ya hii ugonjwa ambao umekuja juzi, na huu ugonjwa umekuja juzi, tunawatangazia watu wafae barakoa, wasisalimiane, lakini wajishuge, kwa maana hii ni changamoto imeingia katika Kenya yetu. Tungehimiza viongozi wetu na madaktari wetu wazidi kuhimiza watu, kwa sababu kwa mfano mashinani kama hapa kuna vyombo vya habari, hakuna TV, hakuna nini, na kama madaktari hawaji kuhimiza watu na kuelimisha watu, itakuwa ngumu kwa watu kujua ya kwamba kuna ugonjwa umekuja. We are giving actually a very special message to the leaders that we should improve and we should encourage education. We need people who have the right education, because in this way we will avoid all the problems and divisions among ourselves. Jokanyo e sekta mar lupo nyiso luoro margi kaluwore gi wach medruok masiche mag nam ma thoro juko jolupo e kinde magidhi nyime gi chenro mag lupo e dho wedhe ma Homa Bay. Yangore ni thoth masichego biro kaluwore gi remlo chike matayo chenro mag lupo, kadwaro nitie mar medo rido chikego kaka yor konyo e duoko chien masichego. Homa Bay ni kod wedhe mathoth machendo mag lupo osebedo kadhi nyime ka opim kod counties mamoko moloro nam Lolwe, kendo sekta mar lupo ndike oganda mathoth mayudo konyruok margi kaluwore kod chendo mag lupo ma osebedo kadhi nyime dho wedhe go. Kata kamano jolupo matiyo gi nam Lolwe e county ma Homa Bay thothgi osebedo karomo gi masiche kinde mag dhi nyime kod chendo mag lupo, kendo moko osekata mana lwar e pi ma owito ngimagi. Tend dho wedhe e county ma Homa Bay wacho ni thuolo ma dweche 3 mokalo jolupo moinga 10 oselwar e pi ma owito ngimagi e kinde mag dhi nyime kod chendo mag lupo, thoe mag tudo gi wach koso luwo chike mag nam, yembe maricho ma samoro fute nam Lolwe kod wach rem tiyo gi jakede mowinjore manyalo konyo reso ngima jolupo e kinde mag masira. Moko kuom thoe go iyudo ka jolupo orwako life jacket te ka pod otho gi life jacket. King'iyo sani e dweche 3 go wasebedo gi thoe moinga 10. Aparo ken namba, aparo en ngima mag dhano mag jolupo ma bende ji depend kuomgi, ma bende ji yudo konyruok kuomgi, ma ka gin joma nyalo tho atha kamano to samoro nyalo bedo matek. Ma iyudo ka jolupo odhi e nam to lwasi ne rach. Mani bende aneno ka nitie pek moro mayudore ni jogo matayo koro ma kor lwasi pok osebedo gi thuolo mar miyo jolupo koro gi dhok ma giwinjo. Nitie thoe ma bende wuok kaluwore kod koso winjo mar jolupo wa. Giwacho ni nitie jakede mag reso ngima kata life jacket mabande ma sani koro olore alwora mar nam Lolwe, kendo iuso ne jolupo e nengo mane piny, ka giwacho ni jakede ma kamago ok nyal konyo jolupo e kinde mag masira. Ka wach tiyo kod yidhi maricho e nam Lolwe, bende giwacho ni jimbo masichego dwaro margi en mondo migepe mag sirikal ma ochung'ne rito e nam Lolwe obi kanyakla mar konyo tieko masiche ma juko jolupo e nam. Kenya Maritime Authority diber kokelo machiegni stakeholders mondo wang'e ane to jowa maloso life jacket sanigi be giloso life jacket ma KEBS opimo manyalo ting'o ngima mar dhano, koso gina lewni mar otonge ma wang'iewe e duka, to eka bang'e pod jomoko inyalo yudo ka ngima gi lal to girwako life jacket go. Mano njo timorenwa karachuonyo kocha ka jolupo nigi life jacket to eka bang'e pod giwito ngimagi. Jowa temo to samoro inyalo yudo ka bech life jackets gi be ni malo, koro inyalo yudo ka ok wanyal bedo nikech gitibe, koro samoro wanyalo bedo ni ng'iewogi to kata be giti, koro sama giseti moko be ok nie quality moro maber. Iyudo ka samoro inyalo dwako life jacket kiparo ni nyalo konyi to kare en ma fake. Koro pogo ma fake gi
gima ber gi kendo nya chak tamo wango. Kamago kuom jolupo matiyo gi nam lolwe to dwani mondo sirikal okaw ondamo mar kum ne jowetegi mosebedo ka ketho chike ma oketi matayo chenro mag lupo e nam lolwe. Wasebedo gi puonj bende karoka ni ng'ama dhi e nam ok en ng'ama onego bed ni samoro en ng'ama wuok kobilo gimo odhi kobilo gimo matin mibilogi. Koro odhi kodhi e nam kanyo to gino nyalo miyo tim gimoro amora ma wiyi otimo ng'o ma wiyi omiyo. Kendo dwaro ni mondo mi ji orwak life jacket kiwuok idhi e nam. Tiyudo ni jomoko orwake gi ka to kowuok odhi e nam to kane ni owinjo liet saidi moko nya timo ng'o moko nya rwake. Migawo mar lupo e kaunti ma Homa Bay wacho ni gitiyo kanyakla kod migepe mopogore mag piny owacho e neno ni chike ma oketi matayo chenro mag lupo jolupo luwe kinde mag nie nam. The kind of material that is used, the design of the life jacket, the thickness of the life jacket is actually prescribed by the Kenya Bureau of Standards. And these people go to fish or go to the lake, they wear life jackets, they use safe boats because we've seen cases where somebody just leaves, is alone, is going to the lake, maybe is drunk, not wearing life jacket. You can expect that whenever there is any waves, that kind of a person is most likely to drown. Masiche mag nam mathoro medore kind jolupo medo kilo luoro maduong' ne jogo eko mantie sekta mar lupo. Dwaro nitie mondo jogo eko ma ochung' ne weche mag lupo kaachiel kod migepe mopogore mag sirikal obed kanyakla mar manyo yore minyalo duoko piny masiche mathoro juko jolupo e nam lolwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mano Ali Abich ko ke kaunti ma Homa Bay kaneno kaka ne ketheni kamano to parona ndalo mana lupo kane wan gi Alex Obado dhowath ma Kunya waywarimba kata kamano nyakora Mogajwang ngima jonam nyaka koro ng'i ka bende life jacket mirwako ka jonam dhi e lupo nyaka rwaki nikech magi gigo ma geng'o masiche ma kinde ka kinde timre e dho wedhe ne jokunya duto jokasiri jolwanda kotieno jokopiata jonyangoe kwayo ni mondo rwak life jacket kata kamano wadhi nyime gi kelo weche manyien ka kweth mar nyithindo ma jiwo alwora makare ne obago chenro mag jiwo jopiny kik wit mwandu mag plastik e nam chumbi. Nyithindogo tiyo kod plastik go e loso mwandu mamoko. Jolony mag weche alwora wacho ni jokenya osebedo ka yudo midhiero mag ngimagi ni mar kata rech ma ji chamo kayo tuoche bang' chamo kwiri ma wuok e plastics. Ningependa kwanza kusema kwamba hizo microplastics zinatoka kule majumbani kwetu. So if you have a way that tunaweza prevent from getting into the ocean, so what the government can do is to ensure the capacity building on the people because we are using a lot of plastics, and also talking to the manufacturers on reducing the plastics and looking for more biodegradable containers so that we can reduce the amount of plastics that we have. Imagine educating our younger generations to know that it is important to take care of the environment. It's a wonderful initiative, and these kids are learning from a young age that there's pollution, it's affecting the marine ecosystems. It's a very unique way. We encourage it, and we want to spread our wings to even other areas so that children are able to be part of this initiative. They're able to recognize that environmental protection is a responsibility for every group of people. We did a beach cleanup at Sabaki Estuary, and we picked up macroplastic because macroplastic is harmful to the ecosystem. Birds can confuse it for food, and sea animals also choke on them. So the sea animals can be fished, and we might end up eating them, which leads to microplastic being found in our blood. Nyathino pod tin kabisa to kisungu chwadre dhoge kong'iyo kaka onyalo rito alwora. Penjo maduong' ni ka ni rom kamano ang'o mane timo to ang'o gire mane timo maloko ngima dhano. Kata kamano nyakoro Mogajwang adana kawo ywe madundo. Kennedy Otieno Gutu kaya Misambi wacho ni neno Ramogi TV kendo aneno ka weche mol e yorno manyangafu
misambi chiegni gi Mapera Farm Kennedy kochopo tarik 25 nyaka tarik 31 chop njora SD Church yori kiche. Omor gramo gi TV e dala mar Magacha kae mano Daniel Joseph Otieno wacho ni awuok Gombe Siaya County kendo neno Ramogi TV maber kabisa biro bedo mateka na sirikal e chwalo pesa ne jogo mochando balariany kod colleges. Ramogi TV Felix Otieno bende wacho ni oneno Ramogi TV kendo migago chopo ne yorno makare nitiere kony mokwayo kanyo obrano kaka ichwalo ne jogo kata sectors mowinjore kendo oneno kacha Eli wacho ni oneno Ramogi TV e yorno makare ka weche manyien chopo ne kokalo chenro mar migago. We odhi yweyo madundo nyaka Ramogi jwang' duoko kod weche mag tuke. Jo Chelsea bro bedo maber mbele kae kik dhi mabor. I resigned from work about 2 years ago, so I'm running a shop, doing different items, the cereals. Once I deposit to my account, take 10% to Subukia Shrine. From there, now I'm going to boost my business. Possibly after 3-4 months, you come and visit me in Machakos, you'll see some difference. Bonuses nazo ni no. Kwanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Baba, chukua, he. Chukua. Sifa hizi zote chukua. Sifa hizi zote ni zako baba, chukua, he. Chukua. Kupata wimbo wangu wa sifa, bonyeza *811*343#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3#. Weka 50 bob tu upate content na pointi 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gilmoro. Okay. Den giradhi. Okay. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Kapok wadonjo e wechego mag tuke Ramogi jwang' adona dhi achiel kachiel nyaka e log tich mar migao mar thieth. Kama iyudo ni migao mar thieth kokalo kuom jatend migao no Dr. Deborah Barasa chiwo ler ewi chal mar landruok mar tuo guonyo ma osieko ma omi nying mar Mpox. Kendo wawinjane gino madhi nyime gi sani.
Watumos nyakura mogojong Finya Kidi mano lipota marwa ni log tich mar migao mar thieth kendo luonwa lipot ni kotopo saa 1 gi saa 3 kibro yudo lipot ni yorno ma uyanga. Weche mag tuke gede mar tielo mokwongo mar lap mar tuke Siaya County koro gikrumo bang' gedo no yware kuom thuolo ma chiegni higni 5 nyaka ne chake higa mar 2019. Lap mar tuke no igeno yaw mondo chak tich giko dwe mar 8 kendo igeno ni jotuk adhula mag Gor Mahia biro tugo gi jowadgi ma Yanga Stars oge piny libamba ma Tanzania chieng' ma biro yawe Yanga. Jafwambo marwa County ma Siaya George Amolo nigi ler mathoth. Bang' gedo mosekao higni buora, alap mar tuke ma Siaya koro nenore ma wang' ni yawa Yanga, kendo ka idonjo e paw tuke ni to gima ikuongo neno gin kombe manyangafu mochan maber kar bet mar welo modhial, to e bathe kocha tich dhi e nyime ka funde temo lao sa, kendo mae en ranyisi makende ni singo makinde ka kinde mosebed ka ichiwo to ok chopi e wi gedo mar alap mar tuke ma Siaya ni wang' ni koro dhi chopo kare, kendo koro geno nitie ni ler dhi rienye mudho. Kalure gi kidieny mokwongo mane wadwan mondo wager osechopo atamalo madhi 95 kata 6 kanyo. Gima uneno ka gin chumbe kata unyalo neno ka jiwang'o chumbe masiro jotugo mondo kik hinyre. Mano wang'e ni ka chopo tich 5 to biro yudo ka gisetieko. Alap mar tuke ni mabiro ting'o johera mag tuke ji ma ok tin ne 20,000 ne olor higni 5 mokalo, to kata kamano gedo mare ne odwa yware nikech nok mar omenda, muoch mar midhusi mar korona to kod lokruok e nengo mag gige gedo. Kata kamano sani thoth gik moko e tielo mokwongo mar gedo ni osetieki, kendo moko kuom gigo ma pod odong' gin kaachiel gi pedho kar ng'wech, tieko pidho lum to kod chugo teyni madongo e kind mamoko. Koro yapo mare to nyalo bedo e kind giko dwe mar 8 kadhi mbele, to mano bende luwore gi lum ma wapidho kani, nikeche kata bed nu asetieko gedo to gima duong' kuom pap en lum ma ituge. Ng'at ma nyomi orak mar lose koro dwarore ni mondo koro obiro mondo mi ochak timo omedie manyiwa ma miyo tiende lum dongo piyo, omiye gimoro wige 2-3 to kalure gi koth ma be Nyasaye ogwedhowago, wageno ni lumni biro bedo moikore mar tugo. Kar ng'wech owacho kata kamano ni ok bi kawo thuolo malach kapok opedhi, ni mar gik ma onego ketie oseng'iew kendo gimodong' en mana kelo gi sa asaya kowuok sani. Ka nying mar paw tuke ni bende ofulo ni ne osemany kendo sani lalruok dhi e nyime, kendo machiegni en bende ibiro gure ayanga. Doguda eno ka kuro segoe ol simiti kanyo ma kuro sebedo motegno mani luongo ni base mare. Kore wi base no nitie gimiluongo ni tatan. Tatan no nitiere mosechopo ka to gisechopo e Kenya ka Mombasa mondo mi otingi ka gia Mombasa okelgi mondo oketgi. Koro wan gi geno ni ka chopo giko dwe mar 8 to wabro ka alap mar ng'wech biro yudo ka oseketie onget. Gavana ne nosewacho ni ndalo mokalo kae nying nyaka puodhi to nitiere duonde mitere mondo puodhe. Koro ka duonde go osetieko puodhe to an kod adieri ni sami yawe nying no biro yudo kosendik malo. Mae en alap mar tuke ma owacho ni biro bedo gi gik mathoth kamoting'o ofise, magawa to kod nyaka tesendo bila, ka oweyo kuonde ma jotugo loko e lewni. Apisas mabiro bedo jorit mar paw tuke ni to ting'o nyaka kuonde migage ma iluongo ni magawa, to kata mana jok mohera muna mayweyo godo kosetieko tich bende biro yudo napas. To iye kanyo oting'o nyaka apise mag jota chenro mag tuke ma kanyalo chiwo ranyisi kaka koro FKF biro yudo ofis kanyo, FIFA ma bende the governing body mar adhula bende biro yudo ofise kanyo, jo Athletics Kenya bende biro nwang'o, obila bende nyaka bed gi kar gimoro ma gibetie, gik moko kaka dispensary mo mathin biro bedo set up kanyo, koro ting'o gik mang'eny. Sani koro wego rak magero alabni piem gi kinde mar neno ni gitieko kuonde modong' mondo mi paw tuke ni obi ochiwa ayanga ne tend piny owacho ma Siaya County kapok ochopo giko dweni ma gichano yawe ayanga. George Amolo, Ramogi TV, Siaya County. Kuna mogojwang ka kiwinjo ni jok ma tiyo gi amuna bende nige kargi, jok ma modho pi bende nige kargi. Bro bedo mondisore ka geno nitiere ni alap ma Siaya koro bro rumo mondo mi johera mag adhula oyud thuolo mar tiyo kode
ka jogo bende maringo ng'we mopogore bende biro tiyo kode. Ka gwenge mag Nyanza kinde mokalo ne golo jotugo mathoth mane ringo ng'we mag aputh njiri, kata moko bende nwaringo kane wane high school no ne 4x4. Mago ng'we ma koro nego bende josiaya bedo godo, kendo golo katero Olympics, nikech Olympics ma higa mar 2028 wadwa ni wadhi piny mar Amerika, wadhi walime Obama. Kata kamano ka wawuok kaunti ma Siaya wadhi nyaka boma ma London, piny mar Ingereza, kama ne gonde ariyo